Jatend piny William Ruto jiwo jo Kenya mondo owuoth e twech achiel kendo giwere kod siasa manyalo kelo pogruok e kind oganda. Koloso e kinde alam ma Jumapile kaunti ma Kakamega, jatend piny onyiso jotelo mondo ket maino e dongruok. Kaosayo mane en jalupne Rigathi Gachagua kuom ne bedo oinga ne okenge mag chopo chenro mag piny owacho. Giduol machalo gi manyiso pogruok manobedo e kinde kod mane ni jalupne ma bende nomiyo thi choko Rigathi Gachagua. Jatend piny William Ruto nyiso jotelo mondo koro ket maino e chwalo chenro mag dongruok makelo lokruok ne oganda jo Kenya. Sasa sisi wote tumeungana kama wa Kenya kutoka pande zote na we are focused on delivering our development commitments to the people of Kenya. Thuolo mokwongo moloso bang' yudo jalupne manyien Kithure Kindiki, Ruto okoni ne obedo kod pek higni 2 nyaka ne okawo tend piny kalure kod Dondi mane Rigathi Gachagua oketego, ma bende ne omiyo chenro mag sirkal digni. Mambo yale mengine yote ambayo yalikuwa natusumbua tumeyatatua. Sasa mwaka huu, mwaka ujao 2026, sasa itakuwa ni miaka ya kazi. Ile siasa ya kizungumkuti na kusumbuana tumemaliza. E kinde alame kar chung'od bura ma Kwisero e kaunti ma Kakamega, jatend piny manoten kod jotelo mamoko pako jood bura kuom ne nyiso chia mar telo kendo golo Gachagua e PC ka gise kuom ne kelo tungni e pachoka. Nabunge, you have also shown your muscle. That where somebody is wayward, Parliament can also defend so that leaders can be humble, they can show humility, can show respect, and they can be a unifying factor. Mimi pia niko tayari na mstari wa mbele kuunganisha waheshimiwa wote hapa Kakamega kwa sababu hivi sasa ni wakati wa maendeleo. Jatend piny bende yango kenge ma sirkal medo keto e kelo lokruok e tend kembe mag sukari mathurka mondo sekta mar sukari ochako chier kendo kaka yor ting'o malo yuto mag jopur niang'. Because I committed to the people of this region that we are going to transform our sugar sector. And that transformation is underway. We are going to make sure all the remaining sugar companies, we're going to have new management. We are going to have a new model of governance so that we can ensure that we change the old system that has crippled the sugar industry and make sure that we can grow enough cane. Stop importation. Kwa sababu katika ile importation tunapoteza pesa ya nchi na tunawadhulumu wakulima. Kato bedo ni oganda osebedo kang'ur kaluwore kod chenro manyien mar thieth. Jatend piny ojiwo jo Kenya mondo ndikre ne SHA ka olero ni odhi kelo lokruok kendo kelo yot e sekta mar thieth.